Migawo mochung' ne chenro mar lupo e sirkand kaunti ma Homa Bay okumo tiyo gi gige lupo ma chik ok opuodho mosebedo ka dhi nyime e dho wedhe kendo kelo hinyruok e kind jolupo te. Migawo no wacho ni medruok tiyo kod gige lupo ma chik ok opuodho emosebedo ka jimbo lweny e kind jolupo ma osemiyo jolupo moko owito nyaka ngimagi ka moko to osehinyore e kinde ma lweny omuoch e kindgi. Apisa maduong' e migawo no Kennedy Ojala wacho ni giseketo winjruok gi tend dho wedhe ma Homa Bay kod jotend arita kwe mar neno ni chikno oluw e yo makare. The breeding zones nyaka wa protect kendo nyaka wa promote the sustainability. Wadwa ni in the near future nyithiwa kata nyikwawa biro bedo ni pod nigi rech ni e bwo nam ka. To kok watimo gima ne watimo kawuono ni to wabiro miss rech e nam. Again, chik mar Kenya wacho maler ni kelwa marach ok oyie, abunglu ok oyie e nam ka. Mae gimomiyo watimo king'iyo chik mar BMU regulation ma 2024 and the National Fisheries Act ma 2016 ok oyie unauthorized fishing gear. Gini wadhi time e dho nam mangima but wachako mana gi Homa Bay town, sub-county and Suba North. Bas, wadhi yueyo moro machuok waduogo bang' dakika matin kaduogo to abiro ng'iyo ane weche museoro kaendi mondo asomnu moko. Achiel